nyaka e boma ma Homa Bay dhowath mar Nam Lolwe kopogore kod kaka ne jomoko paro ng'anyo kobedo e boma ma Homa Bay ka chenro mag ohala kod wuoth odhi mbele kaka pile. Jodak e boma no wacho ni en saa mar chiwo thuolo ne kwe kod dongruok ka gikwayo rowere mondo mi jatend piny thuolo mar chopo singo mage. Kamano bende girwako gi mor John Badi chamo muma kaka jatend migawo mokwongo mawuok e piny Luo madhi chung' ne migawo mar omenda. What we were struggling for is already, we have seen the fruits of our demonstration. Okay, again, if I want to talk about the situation of Badi as a finance minister, I'm seeing our president, the Daktari Honorable Ruto, have done to Homa Bay blessing, because since we started this government, we have not seen a finance minister which is from Homa Bay. Sasa kwa hii Homa Bay sisi tunaona sisi maagency tunaona hakuna maandamano juu ukienda kwa nyumba hakuna kitu yenye utaenda nayo kwa nyumba juu umeandamana. Sasa sisi hapa tuko na furaha, tunafanya kazi yetu, watu wa bodaboda naona kama wanafanya kazi yao, watu wa biashara. Mimi sioni haja ya kuwa na maandamano, because tayari tumeshapata minister mbili kwa hii government ambao si kuwa na kuweka mtu, si kupatia kura. So